Nemi abiro mawuok gwenge ma Kuria County ma Migori osil kondo bang' yudo tiegruok e skunde mopogore opogore. Minego buonjo kuom thuolo mar ariyo mar tiegruok nikech thothgi ne oweyo sikul e klas 2 e kinde machon. Giwacho ni gisebedo ka gikale pek mathoth ka gionge nyalo mar chako ohala kendo koro gimor modhuro kaluwore ni ginyalo kwano omenda kendo wuoyo e yo makare gi jonyiewo e kind mamoko. Kane giloso e nyasi mar sidho kondo mar tieko sombgi mane gitimo kuom dweche 7 ne ginyiso mor margi mar yudo gige tich kaka charan, masin mag suko, masin mag loso mikate gi mamoko. We specifically have decided to empower women of Kuria and Migori at large, and especially the cadre of women who did not manage to go to secondary school and to train. This was because they are a very big number, and we realized that for us to collectively embrace learning, then we had to look for those who were lost because for one reason or the other, they did not manage to go to secondary school because of fees, because of early marriage, and for reasons that are special to every institution and every parent. Mtu mwenye kusoma ukweli anataraulika. Yaani ukikaa bila pesa, hata mwanaume anakupea matalau, lakini ukiwa na pesa yako anakuheshimu. Naomba wasichana wenye hawakusoma na washauri wakisikia shirika limeingia mahali wakimbie huko. Tunakuta kwamba mara nyingi wasichana wetu wanakumbwa na changamoto mbalimbali kama vile kupachikwa mimba ama kuwekwa mimba na wavulana kisha wanajifungua. Wakati ambao washajifungua wanatoroka shule, wanakaa nyumbani. Wengine pia wanalazimishwa kwa ndoa ya mapema, wanaenda huko maisha yao inaharibika.